Kwetha mag Johala mag jonyis mwandu molosa gi lwedo e romo mar Afri-City e boma ma Kisumu sani ndikoro ogolo ywak magi e wi gino ma gilero ni ok gine ber manoendo mar romo noendo kaka obiro e Kisumu kaluwore ni koro ng'iewo ma bende ne giparo nyalo nyiew gi godo kod welo mochopo goeko ok dhi makare. Johala goeko ma bende koro ne loso kod Lolwe Tv e gwenge goeko mag sports ground kama bende ne okete nyisruok mar mwandu wacho ni ok gimor kaka romb Afri-City opangi makata welo ma bende wuok oko mabiro ng'iewo mwandu goeko ok chopi kanyo endo mar mondo mi ong'iepi. Samuel Awino mar Seme Creative Economy Cultural Group oywaga ahinya kaka opandegi kama ok ginegi kod welo ma bende owuok e pinje goeko ma oko. Abiro gi gik machweyo, nya kelo gik machweyo Afro-City ka, nya kelo jotelo manonyisa ni biro Afro-City mondo mi akel. To kanya chopo Afro-City adonjo ka ngesho kaka an ng'ama ngi ng'ol ma ok anyal dak ka nyaka dhi dala. To seche manonyisa na kel jotelo an ang'e ni tera sport ground kuma joma chweyo go nitie. Oduogo soya kae neweno itera so ground, oduogo soya sport ground ka ni jotelo go biro. Jotelo go ikadho kodgi ka mito kaka gidhi mana so ground anta chweyo gi ka kelo an 6 ni ok adware pesa kele kaka present mar Raila ote ni achopo kuom profesa ma wuod Seme an gi an sika ma onego be na miyo president to kadwa ni president utiek tam ne kapok amiye an sik. Atimo beadwork, mat making gi watimo clay work bende. Koro challenge man tiere godo in this Afro-City mokwongo nyaka ne Afro-City ochakre pok wayudo kony mora mora from the county. To apart from kony ntiere kaka the county jogi ok kony artists cause the moment artists nyalo yudo kony to ber. Kaka nere onge jotelo welo mano biro lemo wa okawo pand kamachielo to pap kanyo wene joma loso gige lwedo, joma uso gik moko. As one ng'eny artist gino wang' nikech ng'ato samoro nigi gik mang'eny onge kaka onyalo ting'o gi mondo mi ochop e kama nitime show ka wayudo ng'eny jomoko ntiere show ground, jomoko ntiere koni. Koro wakia ni joma loso gik lwedo moko pogi to moko mamoro ji emomi first priority. Mano ema wuoro sa kuro. Koro wawuoro nto ang'o momiyo ne giluongo mondo mi jochul exhibitors ochul space mar timo display ni biro uso. First of all, adwa gone our governor Nyang' Nyong'o ma omiyo wana first wa exploit ourselves in business wise. Kake koro Afro-Cities ni kako biro ka wa grow a business pok waneno gimoro motimre marach. Wagone welo go temo biro Kisumu ka promote businesses wagone giero kamano. Ajiwo gi mana ni kik gi lose hope nikech pod wan gi ndalo ariyo ma pod jogi ntiere go ka to wan tiere sport ground. Ang'e ni jomamboleo gibe ne gifanikiwa.